Wadhi nyime nyako Ramogi kwawere kod mago mag JSC koro wadonje motenore kod weche mag arita. Kama piny owacho lando apedha mar kedo kod jonjore mag Shabaab nyandwat mar piny Kenya kod counties ma Lamu kod Tana River ma kwethno osebedo ka okonore kod monj ma kinde ka kinde. Piny owacho oyango magi kinde ma kwethno omonjo gweng' ma Wuodhi e kaunti ma Lamu kogwen ma kawuono kendo nego ng'at achiel kapok giwang'o udi maromo 7. Ndalo ariyo bang' jatend migawo mar arita Kithure Kindiki golo siem mager ne kweth mar Shabaab kendo singo ni piny owacho biro dunyo gi kochunglo. Tumeamua vita dhidi ya Shabaab, na mimi nataka niwahakikishie wananchi wa Wajir, wananchi wa Kenya, serikali hii itashinda vita dhidi ya Shabaab. Kwethno makoro nyiso wang' teko kendo chal mochayo duond serikal ochako timo monje gweng' ma Wuodhi e kaunti ma Lamu kogwen ma kawuono kendo nego ng'at achiel kapok giwang'o udi 7 kendo kwalo gwen 30. Ma kato biro ni jatend migawo mar jolweny Aden Duale bende motelo noselando lweny kod kweth mar Shabaab koting'o dunyo gi e pacho ka nyaka e piny libamba ma Somalia. Na tunaambia Shabaab, chuma chenu kiko motoni. We will hunt you down in Kenya and in Somalia, and we will destroy your infrastructure. Jodak ma Wuodhi makoro ringo miechgi kendo manyo jote skund primar ma Johud olero ni joma undugo ne onego jal moyangi kaka George Maina e kinde mar monjono ka koro gidwaro mondo piny owacho ochaka pedha mager mar rakruok kod Shabaab. Kuom dweche 3 mokalo, monj buora kwethno osetimo e kaunti ma Lamu. Tarik 25 dwe mar auchiel, jonjore ma ichich ne joka Shabaab nonego ji 5 e gwenge moko 2 e kaunti ma Lamu. Tarik 6 dwe mar 7, jokanyo 29 ma ichich ne gin kweth mar Shabaab ne omonjo gweng' ma Hindi e kaunti ma Lamu kod Gamba e kaunti ma Tana River. Mana ka gima mano ne okoromo, tarik 1 dwe mar 8 kweth jonjore go ne onego ji 2 kendo hinyo mamoko maromo 10. Tarik 15 dwe mar 8, jonjore ma ichich ne gin jo Shabaab ne omonjo joma wuok e gwenge ma Mombasa ka orie Lamu e gweng' ma Koreni kane pok monj machielo timore e gweng' ma Salama Lamu tarik 23 dwe mar 8 kama ji 2 ne owito ngimagi. Tarik 10 mar dwe mar 9, kweth mar jonjore go ne omonjo jolweny Lamu ka gitiyo kod miruti ma ichike bwolo. Kopogore kod mano, otieno mane piny orugo tich adek, kwethno nochako timo monj machielo kendo nego ng'at achiel e gweng' ma Wuodhi makoro chal ma oludo e sirikal. Timbe monj mosidi makoro chal ma onyono kok sirikal omiyo jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oyango chakruok mar apedha mager ne kweth mar Shabaab nyandwat ma pacho ka kod kaunti ma Tana River kod Lamu ma kwethno osebedo ka time monj kinde ka kinde. Katika sehemu ya eneo la kaskazini mashariki na eneo la Tana River na Lamu, siku zao zimehesabiwa kwa sababu tunaleta kikosi maalum, wale ambao hawacheki na magaidi na wale watu ambao ni wahalifu sugu. Koti momos ne apisa mosewito ngimagi e kinde magine tich. Kindiki okoni sirikal dhi chwalo gige lweny matekre gi ng'eny kendo manyasani obed ma itiyo godo e kor lwasi kata maseso elo mar neno ni gitieko jonjore mag Shabaab masani sando jopiny. Those special forces we are bringing here are not coming here as tourists. They are coming here to hunt down, neutralize all the threats of terror and other sophisticated crimes that we are experiencing in northern part of Kenya and upper coast, including Lamu and Tana River counties. Kindiki bende ogolo chik ne apisa mag obila mondo mi oti kod gige lweny magen go mondo girakre go gi jonjore. Na wewe ofisa wa usalama, hiyo silaha umepewa sio ya umaridadi. Hiyo silaha umepewa sio bakora, sio kijiti. Silaha hiyo ni ya kulinda maisha ya wananchi na kulinda maisha yako vile vile, jambazi asikuumize. Kwa hivyo kabla hajakupata wewe mpate kwanza. Kakoro serikal medo chiwo singo mar jiwo arita e gwenge mathurka kendo tieko kweth njore masando jopiny. Gima odong' en koro mondo jopiny one duoko kendo gininde udi maonge kod bwogruok kod luoro ni nyalo monjgi. Kawadhi nyime nyako Ramogi were kod mago mag arita.